Kaunti ma Siaya kama waidoni rowere makwangi oheo 1,200 nyondikore mar yudo pande e kinde chenro mar tuke mag Walter Okello Mentorship Program Tournament mabende nyobagi skul sekondar mar Ariada e kaunti ma Siaya. Chenro mar bende nokelo kanyakla rowere miche gi miche mawuok e sub kaunti mar Ariada e kaunti ma Siaya nyoriwo piem mag tuke kod puonjo jopiny. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amolo miyowa ler mathoth ewi wachni. Chenro no midendo ni Walter Okello Mentorship Program noywayo miche gi miche mag rowere sub kaunti mar Ariada ka en chenro manonywando weche tuke to kod chenro mopogore opogore mag dongo rowere ka gi e kinde no ne giyudo puonje wi weche momulo ngimagi ka bende jogo maonge kipande to kod ombulu bende noyudo thuolo mar ndikore e chenro no ma opuo mokalo gi jatend migawo mar tuke kaunti ma Siaya Mikae Angelino Duor. Wagoyo erokamano ne Walter Okello Mentorship Program mokelo tournament ni to wawacho ni en challenge ne jotelo moko bende mondo tim gima Walter Okello timoni because gima waneno kawuono en evidence ni ji onge kitambulisho, ji mang'eny onge kitambulisho, and then ji bende onego bed ni register for kura. Omiyo wagoyo ne Walter Okello Mentorship Program erokamano mang'eny to wawacho ni gimotimre kani otimre wards te mondo wa make sure ni by 2027 kila ng'ato nigi gima nyalo wacho kotiyo gi kura neno. Weche motel gi ofisa maduong' kambad migawo mar tuke kaunti ma Kisumu Mikae Nancy Wasama ma oluwo ni chenro ma kamae nyalo konyo rowere mondo kik donji e timbe mag anjao. Ago erokamano ne Walter Okello mokelo chenro ma kawuono kong'iyo weche mag rawere nikech weche mang'eny machandowa kaka drug abuse, early marriages gin gik ma kok wang'iyo to ginyalo ketho community wa. Koro kawuono wa bet gi rawere kendo aneno ka gigo mpira to maduong' en ni gikawo time gi mondo kik gibede weche manyalo ketho gi. Ka patron mar chenro no migosi Walter Okello owuon to fulo ni chenro ni nyocha gi bago mondo konye nyayo talanta mag rowere to kod keto gi e thuolo makare mar bedo ni ginyalo yudo chenro mopogore opogore yo makare. Wadogo erokamano ne vijana duto ma Rarieda manyo wuok mondo otuge odonje tuke mag Walter Okello Mentorship Program. Nyogogi East Asembo, ogogi West Asembo, ogogi sub locations wa apar gite kendo waneno ka gitugo maber. Koro mokwongo wadwa ni wajiw vijana weche gi mag hero tuke e weche mag bende supporting leadership nikech from sports here there are a lot of people moseyudo income. Koro nyaka wajiw gi wa expose talent margi to maduong' ahinya kawuono waneno ka dhano 1,200 obiro mokawo ID mangiso ni dhano mang'eny pod onge kipande. Koro wasisitiza kabisa mondo jowaka moro amora mantie owuogo kawo kipande nikech mae gima biro konyogi e accessing services mag sirikal and other areas ma necessary. Korka korgi to rowere manoyudo thuolo mar kawo kipande kod ombulu to nodwoko mana erokamano makende. Kawuono an pok nyocha temo to natemo mayudo waiting sani koro amor ne wach ka ID obiro to wabiro dhi to wakawo ID to wayiero koro government maber ma wadwaro manyalo konyowa. Asemenyo 3 years pok nayudo to wang'ni nayude amor kabisa. Agone jatelo erokamano kuom miyowa thuolo mar kawo kura yo mayot kendo yudo ne nyithiwa IDs e yo makare kendo erokamano nikech mano yo machielo mar yudo tich nikech ka giyudo ID to gibiro thuolo mar dhi kwayo tije kuonde mopogore opogore. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot